laktar kamora mora ma intiere amosi no imore machiegni chenro machielo mar penj laktar kikelo ni kod an Simfrozo Kinda elo Ruth Otieno. Penj laktar en chenro mabendi kelo ni kod Equity Afya. Equity Afya chiwo ni thieth marang'iny mare ni malo kendo beche yang ogonyore ne familia mari duto. Equity Afya wan kod kit thieth mopogore opogore ne ng'ato ka ng'ato. Wawuotho kodi wuodhe duto kochakre nyaka seche ma idwa chako bedo kod familia mari kowuok e wuoth mar klinik mar bedo mapek nyaka klinik mar tok yudo nyathi. Wakonyi tayi ng'eyo chal mar nyathi kod ngima min nyathi. Ka nyathi ochako lak itimone chanjo. Nitiere chenro mar thieth ne ng'ato wuon bende ei familia. Equity Afya, your caring health partner. Nyakaramogi kawuono wadhi loso kotenore koda wach mar chanjo ma wantiere juma ma piny mangima hingo juma mar chanjo chakore kawuono tarik 24 nyaka tarik 30 ma en gimitimo higa ka higa. Kendo kaluwore kod chenro ni en chenro ma iyango ne oganda ber mar chiwo chanjo ne nyithindo kendo ahinya nyithindo go nyithindo kada tuoche ma inyalo geng' koluwo chanjo. Kaluwore koda mano wantiere koda laktar mar Equity Afya e county ma Kisumu kata e apisi marwa ma Kisumu mana Lavenda Akinyi mabende biro twak kodwa achiel kachiel ne mar mondo mi wang'e mathoth kata wang'e matut ewi chanjo ma ichiwo ne nyithindo kendo gin chanjo ma ichiwo ne nyithindo mar mondo mi ogeng' moko kuom tuoche ma inyalo geng' Nyakaramogi ma en chenro ma ok idwa mondo bayi kaluwore ni wach mar chiwo ne nyithindo chanjo en gima ochuno kendo laktar biro lero ni ponono ni ok ichopo mar mondo mi ichiw chanjo ne nyathi to gin ang'o gedi kata chiedh nade ma bende ichiwo e ngima nyathi. Nyakaramogi kik iwe mar wach ni bayi wabiro dhi achiel kachiel nyaka e county studio mantiere Kisumu mar mondo mi watwagi laktar kaluwore koda weche mag chanjo ma ichiwo ne nyithindo. Gin chanjo mage michiwo ne nyathi maromo nade to ang'o momiyo nyaka itim kamano. Nyakaramogi mana kaka wasingo wadhi achiel kachiel nyaka studio mantiere e county ma Kisumu kata e boma ma Kisumu wantiere koda laktar Lavenda Akinyi. Laktar oimore kendo machiegni chenro kinyalo winjowa inyalo mana florinwa kapok wachako chenro mar penj laktar machiegni. Hello Perpetua, anyalo winji hello Rachel, anyalo winji maber. Gi achiel kachiel wadwa ni mondo mi watwa kod laktar marwa ma bende nitiere e county ma Kisumu mano laktar Lavenda Akinyi ma bende kaka oseleronwa en laktar mang'iyo chenro mag nyithindo kata tuoche mag nyithindo dho ngere dendo kanyo ni pediatrician kendo en ng'at mani kare mogik mar mondo mi olernwa ni to chanjo mage monego bed ni ichiwo ne nyithindo to gin chanjo michiwo okang' mane. Machiegni laktar inyalo mana chako mar mondo inyiswa ni to e jumani higa ni ma bende wang'iyo kata piny ngima hingo odiochieng' mar chanjo en thor mar wach manade ma bende piny mangima rango. Ok ang'eyo Nyakaramogi ka bende laktar marwa kata wawinjore kode kata kamano ang'e ni masinde go iloso machiegni mar mondo mi wang'e ni to kata watwagi ewi wach maduong' ma kawuono wan go ma en mar chanjo. Warito mar mondo mi masinde go bede yo makare mar mondo mi wang'e ni to gin weche mage ma otenore kod chanje ma nyaka wang'e. Nyakaramogi wang'eyo ni kinde duto wach ma ichiwo en mar mondo mi sama miyo pek to nyaka odhi e ute thieth. Tok ka osekonyore kata yudo nyathine nitiere chanjo ma bende ondik ng'enyne nitiere buk mar klinik ma bende iyango chanjo ma nyathi ka nyathi onego yudi gi dweche kata higni ma chanjo machalo kamano onego chiw. Kata kamano iyudo ka samoro nitiere jonyuol ma nikech wach maka kata kacha gikoso mar neno ni nyithindo oyudo chanjo. Mane momiyo wantiere koda laktar mawuok Equity Afya e studio mantiere boma Kisumu dawinjo kachiel ka bende wawinjore maler oimore laktar kendo aparo ni ng'ikruok maka kod kacha ma tudruok obedo kata kamano waselose ponono inyalo winja inyalo chako ne janeno kod lero ni in ng'a kaeto wadhi nyime. Hello, I'm Dr. Lavenda. Atiyo Equity Afya as a medical officer.
to at Equity Afya waneno nyithindo to waneno jomadongo be with different kind of conditions. I'm very grateful that iluonga ka wauo ichanjo mege nyithindo. Erokamano ahinya laktar, kendo erokamano kuom yudo thuolo mari mar chopo ka ne wach machal kamae. Aparo ni wachaka gi e tiende mar mondo iler ne joneno ni to chanjo michiwo ne nyithindo en ang'o? Asante. Chanjo en yore ma konyo dendwa geng'o tuoche. Jomadongo nyalo yudo chanjo, lakini chanjo chako ga nyithindo madongo kae ka onyuole. To ntie schedule ma miyo nyithindo chanjo from birth nyaka girom kata higni 10, to moko dhi nyaka higni 12 kama. Erokamano ahinya laktar. Bende kaka jalony inyalo leronwa ni to chanjo tiyo nade e dend nyathi sama kata e dend dhano sama omi nyathi chanjo kata mar polio? Ang'o motimo e dend nyathino mar mondo mi okony e iko dende mar geng'o tuoche machalo kamano? Ntie types mang'eny ma chanjo, lakini chanjo te tiyo yo achiel maduong'. Chanjo te oripo kony dendwa loso chembe moko ma remo mwaluongo ni antibodies. Antibodies gin chembe ma remo mwaluongo ni white blood cell. Ntie moko miluongo ni red blood cell to ntie platelets. Lakini white blood cell ni e kaka askari ma dendwa. Komi chanjo, wawach ni komi chanjo ma polio kata chanjo ma tetanus, ma chanjo ni en timo antibodies olos antibodies dendwa, eka antibodies gi ochak gore go tuoche kadha. Erokamano. Bende nyalo mana nyisowa ni to ere ber ma ng'ato yudo e neno ni ochiwo ne nyathi chanjo sama laktar owacho? Tich ma chanjo en ma konyo dendwa bedo, wanyalo wacho ni kirango polise ma Kenya, kirango police ma Kenya Navy, tijgi particularly en deal gi enemies mabiro gi pi. To jo Kenya Army deal gi enemies mabiro gi land. Koro tij antibodies gi and deal with specific antigen. Antigen nyalo bedo virus kata bacteria mora mora. Koro ka ise yudo chanjo to dendi bedo go antibodies gi, wakati ibiro yudo tuo mora mora, wawach no kata ka en TB, wawach kata ka en hepatitis, ng'at mo chanj dende oseng'eyo nikech polise mag hepatitis ntie, polise ma polio ntie. Koro ki yudo kata infection ma polio, okan ibed gi the same effects gi ng'at ma yudo tuoche gi for the first time. Effects bedo reduced, to kata sache moko okan ing'e kata ki yudo viruses gi kose tuoche gi. Koro tich ma chanjo gi konyo wago en mana geng'o effects mag tuoche, reduce effects mag tuoche be. Erokamano. Aparo ni gi dholuo wanyawacho ni geng'o tuo kik nyori, ponono ni iyudo tuono. Ka iseyudo chanjo tidhi yudo ka koro ok onyori kipimo gi ng'at ma pok oyudo chanjo. Laktar, awinjo ki iwacho moko kuom chanjo kanyo, to mano e penjo mabire ni iler ne japiny ni to gin chanjo adi kata mage ma piny Kenya opuodho michiwo ne nyithindo gi e sani?
Nitie types mang'eny, lakini abo wacho types karibu abich ma chanjo mwango. Chanjo en ga component ma virus kose kata bacteria ni. Ili olos chanjo nyaka wakau component ma bacteria kose component ma virus emwa loso go yedhegi. Koro nitie types karibu abich kama. Wanyalo wacho chanjo ka polio gikao component ma polio virus maluongo ni live attenuated or killed. Mano maanisha no kochuoi chanjo ma polio okane dhi amusha askacheni gichak goyi kose gichak goyo dendi. Mano emwa luongo no killed. Aparo ni laktar inyalo mana luongo gi kawadhi. Adwa ni mondo mi ilerna mana ni kopogore gi polio, chanjo machielo en mane, chanjo machielo en mane, to geng'ang'o kuom nyathi. Mana nyinge mag chanjo michiwo ne nyithindo. Kaka polio, tok polio wan gi ang'o, to wan gi ang'o. Inyalo mana nyiso mago. Chanjo moro wan go en chanjo mar BCG. BCG en chanjo ma TB. Wan go chanjo ma nitie moro mwaluongo ni pneumococcal. Chanjo ni ema geng'i gi tuoche mag pneumonia kata meningitis. Nitie chanjo mar hepatitis. Wang'eyo no hepatitis en tuo ma very serious ma affect maini ni. Koro mano en mageng'i gi hepatitis B. Nitie chanjo ma tetanus. Mano mageng'i gi tuo ma tetanus, which is also a very serious disease. Nitie chanjo ma measles be mageng'i gi tuo ma measles. To nitie chanjo mar rotavirus. Chanjo mar rotavirus, wang'eyo ni rotavirus ema common cause i nyithindo dieu. To chanjo mar rotavirus ema geng'i gi tuo mar rotavirus be. Erokamano ahinya laktar, mago gin chanjo ma bende iwacho kanyo. To ng'enyne iyudo ka jonyuol samoro leo kano nyisi ni chanjo mar polio onego bed ni imiyo nyathi karom kama. Tiyudo ka janyuol wiye owil kata okoso dhi ni obiro dhi mbele. Inyalo mana nyiso ni to ere ber momiyo nyathi nyaka yud chanjo mana sama owache, to ponono ni en leo onego bed ni ng'ato leo kuom thuolo maromo nade? Nitie schedule ma organization ma chanjo ma wachonwa chanjo ni oripo mi i time ni. Wanyalo wacho chanjo ka measles. Wakati mama nigi ich oyudo ga chanjo ma measles be. To ma konyo nyathi nikech kaka dend mama loso antibodies gi dhi nyaka i rem nyathi be. Koro ka antibodies gi odhi i rem nyathi be, okonyo nyathi bedo gi geng'o ma tuo ma measles, lakini okonye mana i dwe 12. Bang' dwe 12, kiasi ma antibodies chako dhiyo piny. Mano maanisha kiasi ma kinga ma tuo ma measles dhi piny. Koro ka nyathi oyudo measles wakati no, kodhi past 12 months, nyathi bo yudo tuo ma measles to bo affect nyathi. Erokamano ahinya. Koro nitie wakati ma erokamano pani wang' ni waduog kanyo, en mana ni nyaka ler ne janeno ni gimiwacho kanyo en ni
ponono ni ileo nitiere thuolo luwore gi chanjo monego beni imiyo nyathi, koro onego beni ng'iyo sawa. Wacho ni mar polio kileo kuom thuolo mohewo higa achiel to kata imi nyathi chanjo ok dhi konye. Omiyo gimochuno en ber ni sama laktar owacho ni mondo mi nyathi yud chanjo, kendo wantiere koda buge mag klinik monego beni ng'iyo, ok onego beni leo mak mana ka laktar ema wacho. Kaw kamano nyakwara Mogi, wadwa kaw yo mokwongo chenro en mar laktar. Pod wantiere kod laktar kowuok Equity Afya kaunti ma Kisumu, watwak ewi chanjo mag nyithindo. Kik idhi mabor. Dial *487*3# to get this song. Gawa pako teko mar thum mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pachoka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuok kodi. Pado manyien wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Oh no. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'? Jakawine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Kiati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda. Kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono. Wakelo ni nonro mar gwenge yo Koloni kendo milere nyinge. Chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinja nena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakwara Mogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abwachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV.
Machiegni kendo nyakoromo gi chenro en penj laktar kendo pod wadhi nyime koda twak kod laktar manitiere boma ma Kisumu. Studio marwa Lovenda Kinyi en laktar mar nyithindo ma en juma mitwak. Lovenda Kinyi en laktar mar nyithindo ma en juma mitwak e weche chanjo nyithindo. Wadwani mondo wadhi mana kama ne wawe laktar machiegni kendo inyalo mana ne wachopo thuolo ma ng'ato nyalo kawo kata thuolo ma ng'ato nyalo lewo ne chanjo. Inyalo mana nyisowa ni motelo ne mano ni ne wawacho kata ne waketo nying chanjo monego bed ni ng'ato yudo. Inyalo mana leronwa ni ka en hepatitis B onego bed ni imiye nyathi mondo okony nyathi kik yud tuo machalo nade. Ka en diphtheria en chanjo mamono nyathi kata geng'o nyathi mondo kik yud tuo machalo nade. Inyalo mana wacho mana abich mane wakwongo wawacho ka. Anyalo chako gi tuo mar tetanus. Chanjo mar tetanus konyo nyathi geng'o tuo mar tetanus. Wang'eyo ni tetanus en bacteria ma iyudo ilo. To ka ng'ato oyudo tetanus nigi effects mang'eny dende. Achiel effects go nyalo bedo paralysis. Chanjo ma hepatitis B geng'e gi tuo ma waluongo ni hepatitis. Hepatitis en infection ma maini. To hepatitis en tuo ma ongo cure. Nyathi kosebedo gi kata ng'at maduong' kosebedo gi hepatitis kao ga muda mang'eny sana kabla symptoms kata diagnosis no oyudre. To wakati ma diagnosis no oyudre, yudo ga ka liver osekethre, to kata risk ma yudo cancer ma maini mwaluongo no hepatocellular carcinoma be iji man gi hepatitis en malo compared to joma ongo hepatitis. Vaccine ma pneumococcal konyi geng'o infections, bacterial infections ma obo manyalo miyi pneumonia. To wang'eyo ni pneumonia is a very big cause of death, especially among children. Pneumococcal bacteria ni nyalo mi kata meningitis be, which is also another major cause of death and a very serious disease in children kata jojo madongo. Polio. Ki yudo chanjo ma polio, adhi geng'e gi tuo ma polio. Waseneno nyithindo man gi polio mang'eny, ok ginyal wuotho. Bende gin nyithindo ma nitie beg paralysis. Yes. Aparo ne gi kanyo inyalo mana lero nitiere chanjo mar HPV ma bende ma en chanjo mathothne ang'eyo ni chiwo ne nyithindo manyiri ma joiga kochopo higa 10 kadhi nyime, kendo en chanjo moseyudi ni geng'o tuo mar kansa mar dhod nyodo. To en gima bende osebed ki iloso gi jopiny mar mondo mi otel nyithindo manyiri, tiyudo ka ng'eny ji pok okawe. Inyalo mana lero ne joma nigi nyithindo manyiri e kind higni go ber mar yudo chanjo mar HPV, kaka otiyo e del ng'ato gi thuolo monego bed ni nyathi manyako yude chanjo ma kamano. HPV an infection mostly bedoga sexually transmitted. To mano maanisha no nyimine nyalo yudo HPV from men. Koro consequence ma HPV ng'ato nyalo yudo in later years, that there changes iyo mar nyathi waluongo no cervix. Ma HPV nyalo timo to nyalo cause cancer. Koro among chanjo ma wan go
nyithindo HPV ema okwabedo go muda marefu sana, lakini en chanjo wa encourage ka in gi nyathi man gi higni 10 dhi miye HPV vaccine kasto bang' dweche 6 oyudo chanjo mar HPV mar 2. Erokamano Nyakoromogi, mana kaka ne wawacho ni ma en chenro ma bende ikelo kod Equity Afya ma en thieth machiegni kodi, kendo yudo chenro mag thieth mitimo ni oko mong'ere ni outpatient marang'iny mare ni malo, kendo beche ogonyore kaka neno laktar, pim mar tuoche, kawo yath, thieth mag lak kod wang' kanyakla kod jolony mag thieth e wi chandruoge mamoko kaka laktar molony e fwenyo tuoche mopogore gi minyalo timne gi bero, mano physician. Bende yudo kanyo laktar mar nyithindo, dho ngere dendo ni pediatrician, laktar mar nyodo mag mine, mano gynecologist, laktar mar tuoche mag nyarogno, ma bende dho ngere dendo ni urologist, laktar molony e wi tuoche makamago kana mamako pien del, kogno kod yier mar dhano, mano dermatologist, kod laktar molony e weche mag chiemo makare, mano nutritionist. E bad kar thieth mar Equity Afya Medical machiegni kodi, lim man mondo mi yud chenro machal kamagi. Equity Afya, your caring health partner. Nyakoromogi, twak pod raria kendo en gima ok onego bed ni bayi. Wach maduong' wawacho kanyo kapok ne wakawo yoyo matin no en human papilloma virus ma bende en HPV, en chanjo ma ikawo mar mondo mi omi nyithindo manyiri chakre higa mar 10, kendo tok higa 10 kanyo laktar olero maler ni tok dweche 6 koseyudo chanjo mokwongo ichake duoke mar mondo mi oyud chanjo mar 2. Mano maduong' itiyo godo e geng'o kansa mar dhod nyodo ma bende dho ngere dendo ni cervical cancer. Wadok ir laktar kapod wantiere e wach mag chanjo. Wasewinjo weche mang'eny laktar miwacho ni samoro chanjo okete e wach machielo. Iyudo ka kanise moko wacho ni chanjo mimiyo nyathi mar polio ni samoro gimedo nwa e gimoro e wiye dhi hinyo nyathi, chanjo mikelonwa ni samoro nyalo medo na nyathi tuo, chanjo miyo na nyathi wich bar. Lernwa ni to bende chanjo gi ber kod ngima dhano, opimgi e yo makare, ponono ni chanjo nyalo bayo ang'o kata en rach mane ma dho ngere dendo ni side effects ma ng'ato nyalo yudo kuom chanjo? Wang'en kaka yath moro amora, chanjo be nigi side effects, lakini fact en effect ma yudo tuoche gi and much more expensive compared to side effect ma chanjo. Ntie health authorities makonyowa investigate to gitumo testing ma chanjo gi kabla chanjo gi wachak miyo nyithindo. Nyaka ntie steps mang'eny gi clinical trials mang'eny ma kila chanjo nyaka okadhe kabla wachak miyo nyithindo kata miyo ji chanjo gi. Kirango side effects ma chanjo gin very minor. Nyathi nyalo yudo rem I lwete kuma ochuoye chanjo. Ntie nyithindo moko ma yudo madendgi bedo maliet mana 24 hours bang' yudo chanjo ni, lakini liet ni duogo ga piny. Koro kirango side effects ma chanjo gi gin side effects matin sana, gin gi effect matin I afya ma nyathi compared to tuo ma hepatitis wanyalo wacho nyalo miyo nyathi. Erokamano nya laktar, kendo gie sani ang'eyo ni nitie joma diher penjo ni to e kaunti ma Kisumu iyudorie bad Equity Afya machalo nade kata mane, to kama itiye gin chenro mage ma bende oganda nyalo yudo kotenore koda tuo mag nyithindo? Antie ayudra Equity Afya Makondele. Ntie mana a few meters from Kondele Junction kanyo.
to wamiyo nyithindo chanjo mora mora ntie available to chanjo ma onge wanyalo ori kuma chanjo ntie inyalo yudo. Lakini chanjo ma ni schedule ma nyathi inyalo yudo Equity Afya. Erokamano nya laktar Nyakoromogi penj laktar pod wadhi nyime kod chenro ni kata kamano wadwani mondo waring wamodh pi matin kaeto waduogi kik idhi mabor wabiro bedo kod thuolo mar kawo penjo ir jopiny kaachiel koda weche mamoko kik idhi mabor. Skiza chapa ushinde. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000. Musa Jakadala tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako. Unasikiaje? Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale. Ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial star 487 star 3 hash. Ukachagua. Nikachagua nikashinda. Ukachagua Skiza tu moja na ukashinda. Nikashinda. Imekupa 50,000. 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Hivi enda na cheki yako hatusalii nayo. Skiza chapa ushinde. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Nyakwa Ramogi negin ji mahumbgi ne lach kanegi loso oganda ne chiko itgi bende kama negi kalie weche ne dong matho nuna nigo kot kamoro kachacha nogoy asa madwa wacho wache to go kot to jibiro tek Luero sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade Igni mose kalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Kik bai winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo oneno mbele mayot moloyo nyako ma okusomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng' mane Ramogi TV. Speaker Mamigori Owino liko thicho oko kod MCAs Mamigori ka jalupne Matthew Chacha emoyier ne bede lemono. Follow up to the doctor's refusal to call off the strike, we have instructed our council to immediately move to court and file the status report as to what we had agreed to and initialed on as a return to work formula. Lakteche odagi keto kogi winjruok gi sirikal ka sirikal owuon to wacho ni osechopo dwaro 18 kuom 19. Oula mokel gi koth machwe pacho ka endi osenego ji 38 ka midhiero mare pod yango ni pod biro mapek. Machiegni kendo jera mar penj laktar wadhi nyime koda chenro makawuono pod wantiere koda laktar studio wa kanyo ma Kisumu kendo pod oleronwa ni mondo mi wawinj kata wang'e ber mar tendo nyithindo mar mondo mi oyud chanjo be mana kaka ne wasingo wadwani mondo wakaw
moko kuom simbe mag joneno kaluwore koda chanjo mar mondo mi achiel kachiel gitwa kod laktar ewi ber mar chanjo. Nyakoro mogi inyalo oro ote machuok namba en 236 mar mondo mi inyalo oro penjo kanyo kaluwore koda weche mag chanjo. Ahinya chanjo mimiyo nyithindo mar mondo mi ogeng' tuoche minyalo geng'. Kopogore koda mano inyalo yona tol mar mondo mi iwinji moko kuom kana mondo mi penjo moro amora ponono ni in godo kotenore koda chanjo. E kinde ni mapod warito wach makamano wanyalo penjo mana laktar ni to bende chanjo ma ichiwo bende nitiere samoro amora ma laktar nyalo nyiso janyuol kata nyalo tamo ng'ato e kaw chanjo. Bende nitie gimoro amora manyalo miyo laktar wach ni nyathini onego beni kele chanjo jumani kata kamano ok wanyal miye chanjo. Nyalo mana nyisowa moko kuom gigo manyalo mono ng'ato yudo chanjo. Nitie nyithindo ma daktari nyalo advise no kaka mi chanjo. To one of the reasons nyalo bedo ni nyathi ma noyudo chanjo pengine achiel, wanalo wacho chanjo kamar polio, to bang' yudo chanjo ni nyathi oyudo a very severe allergic reaction. Kwa wacho severe allergic reaction and reaction towards a certain earth ma nyalo kata threaten life ma nyathi. Usually reactions kama nyalo kata affect kaka nyathi breathe. So in such scenarios, another vaccine kaka ma polio, wawach example, mano koso allergic reaction no, nyathi ok dak receive kendo. Kasto ntie chanjo kaka na wuoyo I types ma chanjo, ntie chanjo ma component en live. Chanjo kaka magi en kaka diphtheria. To chanjo kaka magi wamama man go ich ok wamiga. To group moro ma pengine nyalo koso yudo chanjo en nyithindo ma immunity gi en compromised. Wawuoyo I nyithindo ma nyalo bedo gi cancer moro amora. To kose nyithindo mani thieth mar cancer kaka chemotherapy. Nyithindo kaka mago pengine dak yud chanjo. Erokamano ahinya laktar. Adwaro mondo mi akwany simu kae. Wantiere line kod Christine Oimore. Kinyalo winjowa inyalo mana penjo kata oro ote ma in go e wach ma wawuoyo kawuono. Hello Christine, dhi nyime. Yes, Christine. HPV vaccine Ok winjri yo maler. Ipenjo ni HPV vaccine? imiyo chakre jo higni 10 nyaka di. Erokamano. Christine penjo ni nyathi ma nyako ma ja higni adi ema onego bed ni imiyo chanjo mar HPV laktari? HPV vaccine clinical trials osenyisowa no ober I nyithindo ma podi pok gi kutana go wanaume sexually. Ibo yudo no population maber ma age no en nyithindo matindo from 10 years. Lakini ntie clinical trials mosenyisowa kata nyako man go higni 25 lakini oko kutana go mwanaume sexually nyalo yudo vaccine ma HPV. Erokamano ahinya Christine. Laktar olero kanyo maber ni nyathi ma nyako e chakruok higni 10 nyaka 25 to wach maduong' en ni ka en nyathi ma bende pok odonje weche mag terruok
to nyalo yudo chanjo mar HPV. Erokamano ahinya. Laktar, inyalo mana medo dhi nyime koda nyisowa ni to chanjo gi e kinde ma ichiwo samoro waseneno kata Kenya ka kata pinje mamoko iyudo ka nyathino dhi osiptal momi chanjo moro tiyudo ka kata kano chwe bade ne otop mochopo kama koro idwa ng'adi. Iyudo ka nyathi oyudo chanjo to en nyathi mano osechako wuoth. Iyudo ka chanjo nyoro dendi ma en nyathi ma koro dok ninde pien. Ang'o ma samoro nyalo miyo chanjo hiny nyathi e yo machalo kamano? Shida manyalo wuok go pengine luete top nyalo bedo no teknik ma chuoyo ok wuog gu chanjo no, lakini teknik pengine ma healthcare worker no tumia nyalo bedo no chuoyo lakini noko panguza so that area ma odhi chuoyo bedo sterile. Koro nyathi yudo tuo mwaluongo no cellulitis kata onyalo yudo mana infection ma soft tissue maluete to infection no spread ka okothiedhe in time. Infection no spread nyalo involve the whole hand to luete chal ma otop. Erokamano ahinya. Wantiere bende aneno ka Morris bende gonwa Yohana Tol kae. Morris, penj laktar. Hello. Hello. Machiegni Morris, inyalo keto penjo mari. Hello Morris. Erokamano. Penjo ni an nyathi moro to osechopo higa 3 kabedo 4 to ok ong'e wuoyo, pok owuoyo. Ong'e mana luongo mam to gima onyalo wacho onge maler. Iwacho no jai Ojai gnedi? Odhi en jai 3.5, odhi chopo 4. Koro apenjo ne mana ang'o manyalo bedo ni nitie kode. Erokamano ahinya Morris. Laktar, penjo en ni nyathi ochomo higni 4 to pok ochako wuoyo, gimonyalo wacho en mana mama. Inyalo nyise ni to opogore gi wach chanjo, kata kamano pod entiere e bwo thieth mag nyithindo. Inyalo lero ni ang'o manyalo miyo nyathino wacho mana mama to geno kata ang'o monego tim kamochopeno mondo owuo maber? Swali ma Morris penjo en connected go delayed milestones ma nyathi. Nitie sababu mang'eny manyalo timo nyathi okuo. Nyalo bedo ni obwongo ne pengine oko develop maber. Ituoche kaka cerebral palsy. Sache moko nyithindo moko nigo mana social influence around gi. Pengine ok gitug gi nyithindo moko. Pengine ok gin exposed gi nyithindo moko mawuoyo. Lakini nyithindo kaka mago anyalo advice ni iteri pediatrician onene kasto a better examination ma nyathi otim kasto wanyalo ng'eyo shida kanye, nikech nitie sababu mang'eny manyalo timo nyathi ok wuo on time. Erokamano ahinya. Mana ka laktar olero ni inyalo tero nyathi mondo mi onene gi laktar machiegni. Pengine nyalo bedo kata nyathi ok winj be. Mano be nyalo timo nyathi ok wuo in time. Koro nitie causes mang'eny. Koro Morris tera nyathi i pediatrician oyud review maber. Erokamano ahinya. Ter nyathi mondo mi onene gi laktar. Bedo ni laktar lavenda ni mabor samoro ok onyal ng'eyo adiera kapok oneno nyathino, mak mana ni ring mondo mi ter nyathi osiptal mondo laktar oler ni tok pimo nyathi. Nyakoromogi pod wadhi nyime kama neno ka bende Morin nitiere kanyo. Morin ma penj laktar, inyalo penjo kanyo penjo mari ma in go ne laktar kawuono.
Penjo mara ma kawuono en niya, nitie vaccine moro kae di rota. To nyaka sani an gi nyathi ma ja dweche 7 yani. To noyudo mana achiel kende. Sasa katere klinik kini sani rota nonge. Ka nyathi okoso, nikech onego bed noyude within 3 months. To nyaka sani pok oyude, to en gi 7 months ochomo dweche 8. Nitie side effect manyalo bedo kok oyude. Erokamano ahinya Maureen. Laktar Maureen penjo kaluwore koda chanjo mar rotavirus. Inyalo nyisowa ni rotavirus onego bed ni imiyo nyathi chanjo didi, mak mano wacho ni osemiye achiel to onenre ni chanjo no onge e od thieth, to nyathi sani dhi chomo dweche 8. Ang'o monego tim? Rotavirus and virus one of the biggest causes matimo nyithindo dieo. Rotavirus vaccine imiyoga nyithindo at 10 weeks and at 14 weeks. Confirmation ka inyalo mi vaccine ni bang' kanyo, nyaka idhi i hospital ipenj ka nyathi nyalo miye kendo. Lakini effects koso miyo nyathi rotavirus, kaka wawacho no, it's one of the major causes ma timo nyithindo dieo. To ang'eyo ni nyathi nyalo dieo, to dieo cause dehydration, to dehydration dhi affect every organ of the body, kaka nyiroke ma nyathi, causing kidney failure, nyalo koso kata multiple organ failure. Koro ka nyathi ok oyudo vaccine mar rotavirus, anyalo advise no idhi mana hospitali, ipenj gi ka ginyalo mi rotavirus vaccine, nikech aparo ni ginyalo. Erokamano ahinya kendo laktar wacho ni dhi mondo ine laktar machiegni kodi mondo lerni ponono ni pod inyalo chiwo chanjo mar rotavirus. Wantiere simu kanyo kod Robert Oimore, inyalo keto penjo mari ne laktar machiegni. Laktar. Robert machiegni, inyalo penjo laktar. Iya nang. Ariyo maber mana in. Ariyo maber. Ino nyathi klinik. To. Natere klinik kaunti piny. Koro ka natere klinik to adhi mar dweche go te nyaka dweche 9 nyaka mar higa dweche 6. To aneno mana ni ka skin ne rash, koro akia nang'o momiyo sida mane tano mana ka be adhi ga e klinik no continuously. Koro akia gimomiyo shida mane ma en godo. Ang'o marach gi nyathi? Nyathina aneno ka dende ruodho matindo tindo. Koro akia gimomiyo. Erokamano laktar, adwa ni mondo mi adir ni penjo. Wacho ni kata obedo ni osebedo koluwo chenro duto mag chanjo, oneno ka nyathi dende oruodho kendo ok ong'eyo ni ang'o manyalo bedo ni kelo mano. Kuwa wuoyo i chanjo, measles one of the causes manyalo timo dend nyathi ruodho. Lakini nitie sababu mang'eny, kata allergy mwaluongo no eczema is also common in nyithindo, to mano be timo dend nyathi ruodho. Nitie sababu mang'eny be kando go measles go eczema, kata chicken pox nyalo timo dend nyathi ruodho. Lakini lazima idhi ter nyathi hospital. Yes. Erokamano, kendo aparo ni gima laktar temo keto mbele kanyo ni gimoro amora matimo nyathi yo ber mondo mi chop ir laktar mondo mi opim nyathi. Laktar, mana ka watieko, nitie wach moro kama duong' ma ka wuok moka penje to samoro janeno nyalo neno ni atimo marach. Nitiere chanjo miluongo ni kepi mag sirikal, to nitiere chanjo miwacho ni baby friendly, mabe wang'eyo ni samoro beche ong'awore. Bende nitiere pogruok, be adier baby friendly konyo nyathi e yo mar duoko piny remo, koso gina
hero mar ng'ato mondo yier? Anyalo wacho ni en hero mar ng'ato kwanza nikech nyaka inyal afford baby friendly vaccines, lakini baby friendly vaccines ok gin different from normal KP vaccines. Yes. Pengine mana side effects ma inamua wacho no kaka rem, kaka del ma bedo maliet. Pengine okani yud go baby friendly. Ero kamano laktar, adwa ni mondo ang'adi kanyo satin. Lakini generally gin sawa. Ero kamano ahinya laktar Nyakaramogi. Aneno ka weche pod thoth mak mana ni sa ema koro mayowa wang'wa. Kata kamano wach mar chanjo kata wach maduong' en ni samondik ni mondo mi ter nyathi mondo mi oyud chanjo, mane samonego beni idhie. Ponono ni in gi wach moro mamoni tero nyathi e osiptal to wuok kod laktar mar mondo mi kik iket ngima nyathi kama ng'aw ne tuochego ma inyalo geng'. Kao kamano, ero kamano kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa e chenro mar penje laktar. Elo Ruth Otieno nyinga Simfros Okinda. Aduoko erokamano ne producer mara Perpetual Koth kachiel koda director Lindsay Suza ma bende ne nitiere e kamera. Kao kamano, erokamano.